Ageno ni riyo maber janeno mar Lolwe TV arwaki ni machiegni chenro en twak rowere ka bende odiochieng' ma kawuono amor sana kuom bet kod wendo wa studio ma bende adhi miyo thuolo mar nyiso nyinge arwaki ni machiegni nyis joneno mag Lolwe TV twak rowere nyingi kamia e kachiel kod gino mitimo. Erokamano Pauline. An iluonga ni Joseph Ojuki. Atiyo gi migawo miluongo ni Organization of African Youth Kenya. An wuod Kisumu ka. Kendo awuok e gwengego mag Kamswa. Yo Awasi kocha cha iluongo ni Moroni Sub County. Gwenge mag Turbi village. Mana kaka winjo no janeno mar Lolwe TV kaka onyiso nyinge an iluonga ni Pauline Oyudo an jata chenro maru ka bende thuon wach mwadwa wuoye kawuono en tiyo kod rowere e duoko piny COVID-19 e gwengewa masani arwako ni machiegni. Joseph, mana kaka iwacho ni itiyo kod Organization of African Youth, position ni en ang'o kanyo? Koro Organization of African Youth ni an atiyo kaka Western Region Coordinator, one based Kisumu koni, to wa cover counties Lake Basin, the 14 counties for Lake Basin. En agenda mane mantiere organization ama ang'o gini mutimo kaka organization? Koro kaka Organization of African Youth watimo yore ma opogore to kanyalo lidho gi matin. Mokwongo wadil gi gimiluongo ni health, ngimawa, health and well-being. Koro under health and well-being wang'iyo weche ma iluongo ni adolescent and youth sexual reproductive health. Kendo wang'iyo kaka wanyalo puonjore gi joma tindo mondo mi giyud information makare mondo mi gikonyre e ngimagi mar nyudo. Agenda mar ariyo kaka organization kata kaka migawo wang'iyo gik miluongo ni economic empowerment. Wayudo ni kuma onge ngima maber kata good health onge good economic empowerment. Koro watemo jiwo ogandawa economically. Wamiyo gi skills, different skills. Wapuonjo gi different business entrepreneurs mondo mi gikonyre go. Under this program, wasebedo kwatiyo gi young mothers gi nyaka ne corona chakre, kendo wapuonjo gi yore mathindo kaka Kubura Award wasebedo kwapuonjo nyithindo manyiri matindo manonyuol yore kaka ginyalo loso sabun mar liquid kendo ginyalo uso mondo mi gikonyre go. Agenda mar adek wang'iyo climate action, environmental protection. Wang'iyo kaka wanyalo konyo mi alworawa yudo climate change mondo mi wa avoid kethruok mar alwora ma ji osebedo ka ketho ga alwora. Erokamano Joseph. Kopogore kod agenda adek ma bende nyiso maber ma itimo ma organization timo, kwadok e thuon wach ma kawuono ma entiyo kod rowere e duoko COVID-19 piny, gin gik mage ma migawo ne timo ma mutimo kaka migawo mondo ne ni COVID-19 odok piny e gwenge mar Kisumu kod alwora mare? Erokamano ahinya Pauline. Kaka migawo sani ka COVID nochakore, mano waduoke chien. Ka COVID nobiro kendo nochakore, nwayudo ka no ohinyo joma thindo sana, rowere mathindo sana. Kaka Organization of African Youth nwakawo initiative mondo watimo survey. A survey mane watimo on effects mag COVID e yore ma kaka wa affect joma tindo e yore kaka economically, kaka wa affect joma tindo health wise, kaka wa affect joma tindo social. Koro nwa yudo yore gi kendo mo bedo gi recommendations mabeyo mane wa share gi the Ministry of Health and other stakeholders all together. Koro emomiyo no wa share also gi WHO man wandiko ne gi proposal moro mathin mondo mi gikonywa mondo mi wakony kaka wanyalo konyo rowere mathindo mondo mi prevent COVID-19 and flatten the curve. Koro sani ka king'eyo COVID pod entiere kendo pod en kodwa. To wayudo ka waneno ka onego ji sani. To wayudo ka witende mathindo gi gin giyudo COVID. Tieke 1 week, 2 week to chango oduogo kendo en strong. Nitie jok moko ma gin gi COVID lakini to be giwuotho ma strong kendo gin gionge gima. Tiyudo ka
jok mandala ka, mine gi mandala, wuone gi mandala, madongo ka. Gin yudo ka samoro giwuoth kata, tiyudo ni otho, COVID onegi, oyudo COVID ni kanye. Koro vijende gi ema wadugo wafwenyo ni gine ma gin carriers, gine ma giting'o COVID ni kuma giae, to gitero ne jonyuol gi dala. Koro emomiyo no wabiro gi initiative ni mondo mi koro wadwa tiyo gi vijende kaka gin the change of the community mondo mi we prevent the community spread of COVID-19. Koro emomiyo kaka wan WHO, wan Organization of African Youth, kowa partner gi WHO gi county government ma Kisumu kae. Wadwa tiyo go jende, wadwa wuoyo go jende, wadwa ni wakelo jende pamoja, wawuo kodgi. Mondo waeleza wanyisgi yore mabeyo monego bed ni giluwo mondo mi prevent COVID-19. Mondo mi gibed like champions. Gine ma gi spread the good gospel. Nekech ibro yudo ni ojana ong'e kaka wuoyo go jana wadgi. Kendo ojana wadgi peers, they are peers, we call them their peers. Kiyudo ka an kaka an kijana adhi awuoyo gi my peer, my other peer, obiro bedo ko understand more. Iwinjo. To kata ka adhi awuoyo gi janyuol na ni mama, kik iwuog dala kok irwako mask, ta an kijana. Obiro koni nyathina ni onyisa gini ni mondo kik arwak mask, nyaka bed ni gini en serious. Nekech wan ojende okawa kaka wan we don't care. We always don't care. To koro kwase change behavior ma wan ma koro wan champions mar the best practices mobedo put laid down gi Ministry of Health. To wabro yudo ka wabro reduce the culture. Nikech wan ma ikwelo ni mondo kik wagadha. To wan kako jende wadhi to walorore ot moro kata ji predict to wan e bash. Wago birthday. Joseph erokamano. Wayudo ni ojende gi nyaka ne COVID donji, yudo ka ng'eny gi nolalo tich. Koro yudo gi mang'eny e transport sector ka, yudo gi kuonde miuse gi. Ere kaka idwa convince kijana ma samoro ene breadwinner mar family ne mondo oting' ji adek e tuk kik oting' ji auchiel. Mondo kijana ni orwak mask, to samoro maybe oneno ni an okane ka gino wuok kuom apio jok madongo gi ema tho. Gin yore magi mudwa puonjo godo vijende gi mondo uchange godo gik magi timo gi mondo uneka yor gi odhi makare ama gik magi timo go odhi makare. Erokamano Pauline kuom penjo no. En wadwa tiyo gi gimoro ni behavior change communication. Behavior change communication wadwa dhi bedo gi ojende gi. Ok ni wadwa dhi bedo kodgi piny, to wabedo kodgi dialogue. To wanyiso gi nikech inyalo yudo ko jende ka COVID ni nochakore, to nitiere gimoro mane rengo ni umewahi jua mtu mwingine menyako na corona. Gimane no trend sana. Tilo ka unge ngama nigi corona. Kata wat ni ng'e wat ni mane gi mawat ng'ane man gi corona. To koro sani ochopo. Kendo onego jowa. Udwa dhi bet kodgi piny, kendo waseneno ka vijende mang'eny gibedo touched. Ka nyathi mano wito jonyuol ne te e gwenge mag Kajulu. Iyudo ka koro dong kende. To kendo en gima koro ojende ka neno ni nyako ni dong kende. Dong kende nang'o? Ne wach ko COVID ni. Koro wadhi bedo kodgi e dialogue. E dialogue ni wadhi wuoyo kodgi. Mondo nikech solution mar COVID ni mar ojende gine magin go. Kendo gin gi very good answers. Koro wadhi bedo kodgi mondo mi wawuo kodgi e dialogue. Kwase bedo kodgi e dialogue, wamiyo gi perspective mar WHO gik midwaro monego bed ni giluwo. To wamiyo gi side effects gi facts about what they are doing. Mondo mi wa ensure we convince them they have a solution and they could commit themselves that we are going to follow this. Nekech wadhi bedo gi different stakeholders. Wadhi bedo gi police kwa buoyo kai, wabuoyo ka wan gi Ministry of Health, mamiyo gi the correct information. Wabuoyo kodgi ka wan gi consultant mawuok WHO. Mawuoyo kodgi e dialogue kai. Wadhi bedo gi dialogue mopogore gi rowere mathindo gi e different sectors. Mondo mi ja pikipiki chong'e ni an sani ka ng'ato biro na ka onge mask, ok anyal ting'i kionge mask. Nekech ong'e maber, ja pikipiki ka oting'o ng'at man gi corona. Iparo no this spread ne corona ne jedi kata ka en gi corona. Ibro yudo ni breadwinner ni kata winjo mana ka duonde ma ile samoro en gi homa. Obro assume okoni adhi nyiewo yath amuonyo pod oting'o ji. Ok yani odhi opimre na
odhi opimre mondo mi opim ka en gi corona. To seche mobiro no samoro en gi corona. Iparo ni in a day odhi timo chiadi monyalo spread ne gi corona. Koro udwa ni mondo mi gine ma gibed the change. Mondo mi gine ma gibed ka ginyalo puonjo ji kaka giluoko lwetgi. Gine ma gichung kendgi. Emomiyo wang'iyo leaders gi mokwongo. Wadhi bedo gi dialogues gi leaders gi mokwongo. Leaders gi tend to mondo mi ong'e ni koro also wadhi bedo gi dialogue, a unique one. Dialogue gi DJs, MCs, iwinjo mag beche mopogore opogore. Ibro yudo ka MC sama thum dhi mbele donge to MC nyiso ji dong miel to MC nyiso ji ni ting badi malo tiyudo ka ji te ting'o badi malo. Koro MC wadhi wuok gi MC masamoro ka ji miel to kono ji ni ting mask ni malo koro rwak mask ni ibro yudo ka ji rwako. Koro mane gima watemo timo kaka Organization of African Youth mondo mi wakony oganda wa kwariwore gi WHO gi county government ma Kisumu. Erokamano Joseph, janeno mar Lolwe TV, wadwa dhi e yweyo matin mana kaka iwinjo ka Joseph puonjowa ni yorego ma gidwa tiyo godo kod rowere mondo gine ni giduoko corona piny e gwengewa masani ama e gwengego ma Kisumu. Gin manyo rowere kaachiel kod leaders magi mondo giwuo kodi mondo gine yore ma corona nyalo dogodo piny. Wadhi e yweyo, kik idhi mabor, kete mana Lolwe TV. Arogi kendo janeno mar Lolwe TV chendo twak rowere tielo mar ariyo mana kwa dhi mbele kod gombaka kod wendo ma kawuono wan godo ma bende tiyo kod Organization mar African Youth ka twak ma kawuono wawuoye ama thuon wach ma kawuono wawuoye en tiyo kod rowere e duoko COVID-19 piny e kind ji alwora mwadake. Joseph mana kwa dhi mbele, inyalo nyisa ni bende un gi tudruok mora kod migepe kata piny owacho e thiro agenda mar duoko COVID-19 piny e kind rowere? Erokamano Pauline. Kadwa wacho wan wasebedo kwatiyo in all the programs that we do, even the projects that we do, we always align them to the health sector. Sector motiyo gono nikech wadwa wadhiga gi agenda. Ing'eni jok marowere oseng'egi ni gin jok mabakidi, gin jok magokoko, but wan ok wadwa gamano. Wan wadwa wadhi e table to negotiate gi evidence. Emomiyo watimo what is called evidence-based advocacy. Mwadhi e community to wabet gi decision makers e mesa. To wanyiso gi ni un kaka in koro decision maker, this is the value, this is what we have. What do you say? Is there a need mar mondo mi otim gini? Koro giyudo ka gin gi fact, wan gi fact ko bet kod gi mesa mondo mi giyie mondo mi wa convince yot mondo wa convince gi. Koro wasani wasebedo kwa wuotho gi migao mar thieth mar Kisumu County, wasebedo ko wuotho kodgi e chenro ni from the start. Wasebedo kodgi ko bedo kodgi a planning meeting right from the MOH ma sub county ma Kisumu Central to the promotional health officer mar Kisumu County. Makata wasebedo ko wuotho kodgi kendo wan kaka Organization of African Youth wasebedo kwa tiyo gi migao mopogore opogore kendo wane alliances mopogore opogore kaka Kisumu kai wane alliance kaka Kisumu Sexual Reproductive and Health for UHC, for Universal Health Coverage, and alliance mano alliance mobedo okelo different CSOs together matiyo sector mar health. Kendo wan gi moro kendo miluongo ni Meta Kenya Alliance. Meta Kenya Alliance ben alliance network moting'o organizations ma ok tin ne prare ma bechak work towards the same agenda. Koro one kaka Organization of African Youth we believe on creating synergies. Nekichinge maber ni okinyal achieve an objective single-handedly, but you need
different stakeholders to come together mondo mi achieve an impact. Joseph Manakadwa de chien matin iwacho ni utiyo gi Ministry of Health mar Kisumu County. Of late wayudo ka the number of COVID-19 cases e Kenya ka ng'eny sana Kisumu County. E data muchoko uyudo ni ang'o momiyo Kisumu County ema lead, to ang'o momiyo kendo yudo ka in a specific area mar Kisumu yudo ka nitiere area ma corona nege ji sana molo gwenge mamoko. Koro wasebedo kwa tiyo gi county government mana kaka wacho no, but gima wayudo makata ini nyalo neno en behavior mar ji. Dhano kudwa winjo wach. Dhano rwako mask nikech police. Dhano rwako mask nikech police demaka. Koro nyaka wachange behavior marwa ma Kisumu. To ni neno kata macha gima ne wa expect during Madaraka. Madaraka ni nena na dhano mano biro pamoja. Mama spike in cases was expected after Madaraka. Nikech ka kondele kacha dhano ne chalo mire. Koro mago things ma ineno ka medo gine mar corona. Jo Kisumu obedo ni wiwa okwadwa kao gik ma we were tech. What ni we were tech. Koro we were tech. Okwadwa nwa ka waneno ka gik mo iwacho nwagi. Wako ni ka ngato nyisi ni rock mask. Ngato bro nyisi ni mask no thunga. Tikia ni ngima ni emigino. Koro mani gima neno ka nego jo. Kwa doki religious leaders. Ibro yudo ka samoro pastor moro. Eno wuok odhi lemone ja corona. Ngama nigi corona. Ngamo ngeni en gi corona. To kose dhi lemone ngano, iniparo ni pastor ni dwa lemone ji adi? Mang'eny. Iwinjo. Koro mane gima neno ka inyowa. Makate mineno ka inyowa kate gwenge mag Kajuli neno ka the last 1 month almost ji osetho karibu 40 something. Koro yudo kata ni familia achiel ni kata jotho. Tiyudo ka ji okdwa. Iyudo ka ngato inyise ni dhi e pim. Mondo dhi e pim iwinjo marach. Dhi hospital ni ansa. Ena ni research musetimo yudo ni ji tho e gwenge ma Kajulu nikech gi keto gi nyono ni preventive measures mag tiyo kod gigo manyalo thiro geng'o corona koso en ang'o? Wayudo ka sani gima mostly en community transmission matimore e gwengewa. Koro yudo ka no en kate news last time ma jiteno neno. Koro ka wawuoyo nikech watiye gwenge mag Kisumu East. Koro kuwuoyo kwondego tineno ka jiwacho ni corona ni e town. Tingeni Kisumu East kata Kajulu is a rural sub-county within Kisumu. Koro ingeni sani jo wacho ni jok mane rulo gikone kata kidhi wach ni Muhoroni kumae gikone ni un jo town ukelo nwako corona dala ka. Koro gin iyudo ka preventive measures gi okiketo mbele. Okay, Joseph inyalo nyiso ni un kod chenro mage ma utiego godo kata upuonjo godo rowere kotenore kod wach COVID-19 to yo machalo nade? Koro chenro ma wan go ma wabiro go sani ma wadhi bedo godo en kaka na wacho mbele kacha en wadhi bedo gi dialogue gi jogi, wadhi wuoyo kodgi, wadhi puonjore kodgi, wadhi gidhi ji commit to be ambassadors. Gini mwadwa ineno gap between that parent mantiere home ma ok wuog dala gi sanne kata dotane ma wuok sechete mondo mi gine ma gibed champions. Ka gine ma gipuonjo je community kaka inyalo lok lwedo. Gine ma gipuonjo je community kaka inyalo rwak mask. Emomiyo na nyisi ni Watergate, mostly joma Watergate nyithi rowere magin between 18 years to 35 years. Nikech wayudo kamani gin jok ma independent. Gin jok ma sani ojitegemea kendgi. Kendo gin iyudo ka ginyalo bedo mentors of their peers. Koro iwinjo iwacho ga ni yudhe wan wawinjo dhok kaka wan. Nitie dhok ma youth ko wacho gi youth
to the youth dhi kwanyo piyo to nitie dhok ma ka youth dwa wacho gi ng'ama duong' to ok dhi winjo. Koro wadwa ni change the behaviors of youth through we have to talk with them, wabed kodgi piny, wa agree kodgi mondo mi at least ging'e ni issue mar COVID ni en serious, gibed gi actual information on how they can prevent themselves and control COVID-19. Mane gima wadwa temo timo. Nikech iyudo ka nitiere a lot of myths and misconception within the community. Sani. Koro myths ko ema wadwa ni wamigi fact about myths kaka magi nyalo nyiso janeno mar Lolwe TV na samoro kia myths. Koro there's a number of myths mantiere within the community about COVID-19. Ibro winjo kata ka ng'ato wacho ni corona ni gimomiyo lor oket curfew. Corona spread sana gotieno. Iwinjo. To ng'ato chak wacho ni corona mako mana joma nigi pesa. Iwinjo gik ma ji wacho community. Then myths moko ma gichagi wacho, iwinjo ka jo rural wacho ni corona nitie mana e town. Koro mago are the myths and misconceptions ma wadwa temo mondo wanyisgi ni corona ni entiere to kendo en kuonde mopogore opogore. En kata mana e village, en kata mana piny e village kucho to en e town be. Koro mondo mi warite kako jende matin. Kopogore kod dialogue ma bise nyiso ni udhi tiyo godo mondo mi message ni mondo ochop ne joyuth yo makare. Gin ang'o gini bende nitiere support moro mudhi miyo gi maybe mondo gine ka giritore makare kopogore kod wach kende. Koro apart from dialogue mwadhi timo, watimo what is also called media advocacy. Emomiyo ineno ka wan kata sani, wan ir LTN kae. Wadhi bedo kata gi Twitter chat. Wadhi bedo gi a number of Twitter chats mondo mi wa engage a wider population with different informations. Mondo mi wa giyud information about COVID-19, approved information from WHO. To kendo wadhi puonjore gi jogi kaka wanyawacho ka jo bodaboda ka jo bodaboda kanyo kwaketo hand washing point. Jo bodaboda go logo kibiro kionge sanitizer ni kodwa no tingi to siemo ni kanye washing station. Namor ka COVID ni nochakore kata ichiro Jubilee kachacha no kinyal donjo ka okiloko lweti. Ne nitiere jaduong' moro mano chung kanyo ma ok nyal donjo chiro kanyo ko okiloko lweti. Iwinjo. To ne giduogi legeza. Gimomiyo koro neno gininyo. Giduogi legeza. Makoro ji ne donja gi loko lwedo. Iwinjo. Loko lwedo ni en gima konyowa. Makata statistics king'iyo about COVID-19 e loko lwedo kata tuoche ma otudore gi weche lil. Iyudo ka gidok piny. Nikech sani iyudo ka ji loko lwedo gi hygiene. Keeping hygiene. Koro legeza company ema neno ka kono nohinyowa. Koro gigo ema wadwa duogo gi. Nikech iyudo ka jok moko kanochakore to ne gin kar gi hand washing points. Iyudo ka hand washing points gi ne giduogi kawo makia ni moko sani koro. Kama ne gise. Chien kacha naneno kilidho na wach moro ni nitiere launching moro mudwa timo. Monde koro ji one ni wach message mu spread en message makare. En gino mopuodhi kod government county national. Idwa nyiswa matin ko ka ne kapok watie kaneno ka be sama e owango kolbore kod launching mane wacho chien kacha. Erokamano Pauline. Wadhi bedo gi launch mar program ni. Program niluongo ni Engaging the Youth in COVID-19 Prevention and Control within Kisumu County. Program ni watime Kisumu County ka kendo wachako watime Nairobi. To i Kisumu ka watime wadhi focus mokwongo Kisumu Central. To gimomiyo wa focus Kisumu Central en ni Kisumu Central emosebedo ka report a number of cases of COVID. Almost 90% of COVID-19 cases mabedo reported Kisumu giwo Kisumu Central. Koro emomiyo wadhi focus kanyo. Koro wadhi bedo gi launch wadhi bedo go next week. Ma wadhi bedo gi some kind of consultative forum. Wadhi bedo gi different stakeholders wadhi bedo gi partners from the civil society organizations, from the CBOs, wadhi bedo gi youth leaders, wadhi bedo gi the government, that is the Kisumu County Health Department, wadhi bedo gi commandant
the DCC Kisumu Central wadhi bedo gi PTA nikech ing'e ni COVID ni spread e skunde mopogore opogore ma chairman ma Kisumu Central koro mondo mi watem ng'iyo kaka wanyalo wuoyo kendo wanyalo chako program ni. Erokamano Joseph, aneno ka sama owang'o. Erokamano kuom twak maber kachiel kod biro kawuono entie mondo mi wuogo oganda ma rowere mondo gichik itgi winj gigo ma giwacho gikaw puonj makare. Janeno mar Lolwe TV, aparo ni wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Joseph Ojuki ma bende osepuonjowa maber wan kaka rowere yorego monego wati godo kachiel kod gigo monego wang'i mondo kik wa spread COVID-19 e alwora marwa. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oritiuru masani.